Oimbrenya kwa Ramogi juanka mora maintiere machiegni weche manyien mag kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Domo malo medo kinde ne chik machungo chudo mar omenda mag somo koluwo mbui mar eCitizen. Kana medo thuolo mar chungo chenro makamano, do wacho ni chungo chudo mar fee e mbui mar eCitizen ok biro cho chenro mora mora mar sirikal. Burano ibiro winj tarik 17 dwe mar Ang'wen higani. Magitimore kinde mar riwruok mar Okinde LSK kod jopuonj Kupet bende oriwore burano kaka jokanyo madiher ni nyuakie burano. Jaod bura mandhiwa Martin Owino kone piny owacho mondo owere gi paro mar dwaro mondo chul school fees ka okalo yor mbui ma ong'ere kaka eCitizen, ka wacho ni onyalo hinyo jonyuol mathoth e pacho ka. Owino wacho ni mana kaka doho ne osechungo wach mar chulo fees ka okalo yor mbui no, gin kaka jood bura bende ok girwake nikech jonyuol mathoth osebedo ka chulo fees ne nyithindgi ka okalo e mwandu ma gitere skunde. Jaod burano ne oloso e kinde mane ochiwo chek mar bazari ne jopuonjre mawuok e kar chung' od burano. Riwruok mar jopuonj madongo Kesha e sub county Mandhiwa bende okwedo paro makamano. Waketo 61,300,000 mabiro dhi e bursary both nyithindo man oko mar county mar sub county to gima dhi e tertiary. Total is 61 million and some hundreds. Adwa wacho ne jopiny ni gima nyalo keto jiromre en education. To dhiero donje ot ka ot ma onge kaka nyithindo timre. Masa moro jonyuol singo duma, osingo ganda ka nyathi dhi school. Omiyo from Dhiwa, gimoro manyicho wach ni eCitizen cha, en wadage kendo adhi tere bunge wadhi wuoye kaka Azimio. Ok onyal timore nikech arrangement ni waluongo ni barter trading cha timore education. Ng'ato tero dumbe tiwene nyathi, samoro duma pok oikore kata oganda pok oikore, tiwene nyathi somo kong'eyo no biro tero. eCitizen biro time nang'o? Wakia kaka idhi so bando, yien, oganda, gik ma jonyuol traditionally osekonyogi e chulo fees, kaka idhi sogi e eCitizen pod wakia. And wagombo ni chalo ni gini is going to lock out nyithindo budhier, ma majority of them emwa handle one piny kaeri. Ogai mar jomin buche ochwalo milome ne doho mar dwaro mondo mak apil ne kwedo ng'eto mar doho manyocha weyo thuolo nyadendi Jackie Maribe e bura mar nek mar Monica Kimani. Jamin wach Oje Omondi olero ni ok girwako duoko mar burano kendo gidhi pedho ng'ure doho. Chieng' tich adek juma mokalo jal bura Grace Nzioka nyocha ogolo ng'eto e wi burano kendo weyo thuolo Jackie Maribe ka Joseph Irungu to nyocha oyudi gi ketho mar nek ma sani orito kum ma idhi miye tarik 8 dwe manyien. Ogai mar Azimio Raila Odinga onyiso sirikal mamalo kod ma counties mondo jiw chenro mar chiwo chiemo ne nyithinde skunde. Ka oloso Mombasa nyasi mar ringo odiechieng' achiel bang' 10 Mombasa chako chenro mar chiwo chiemo ne nyithi skul, Raila wacho ni chenro no biro konyo jiwo nyithindo mondo ket maino margi e somo. Bende jiwo sirikal mondo dew jopuonjre ma nigi ng'ol. A hungry person is an angry person. They cannot learn. But when they are properly fed, they will be able to follow instructions and learn properly. So we thank you very much for this initiative, which is helping many of our children, not only here in Mombasa, other counties of our country.
We'd like this program to be rolled out throughout the 47 counties in our republic. Jod bura Manyali Mohamed Ali ne owuok tung' mosuo gi jopuonj kaachiel kod jonyuol manie kar chung' od burano kaluwore gi duoko maricho mag penj mag klas 12 higa mokalo. Koni kata obedo ni aguch omenda mar dongruok e alworano Manyali osebedo ka jolo weche mag somo onge ber ma gineno kaluwore gi duoko manyocha giyudo. Okoni en midhiero ni japuonjre achiel kende manotelo gi alama mar B+ e skunde mag piny owacho manie kar chung' od bura Manyali mangima ka jopuonjre 960 to ne oyudo alama mar E. Jod burano mane loso skund sekondar ma Hadija nyasi mar chiwo bazari mag jopuonjre ne oramo ni ok obi medo siro skundego ka dipo ni lokruok ok bi bedo to chutho e duoko mag penj. Mwaka huu sijafurahia. Mimi sitafanya kama Selasia niingie nipige mwalimu makofi, hapana. Mimi nitakaa kikao na walimu wote wakuu wa Nyali. Tuende mahali retreat, wanieleze shida ni nini. Kwa sababu mimi nimejenga shule, mimi nalipa basari, nimenunua basi, nimehakikisha huduma zingine zinaendelea. Wao sasa waniambie ni kwa nini hawanipatii max ninayotaka. Na wao wakiniambia nyinyi pia mujitayarishe, muniambie ni kwa nini watoto wakitoka shule hamuangalii homework zao. Kwa sababu hatuwezi peleka watoto 667 kufanya mtihani. Katika watoto 667, wale waliopata alama ya juu B+ ni mmoja. Apisas mag sirkal ma kwan giro malfachiel merogi praboro ne otiyo gi oboke mabandia yudo tije migepe mag piny owacho kod bede migepe mamoko mag sirkal. Ma en nonro moyangi kane chiwo report ne okwach kich kod EACC wi medruok mar obok mabandia ma ji donjogo e apise sirkal. Kwan certificate 53,599 ne ochwal gi duol mar NEC kowuok e bede migepe 91 mag sirkal mondo mi non-gi. Bende giyango ni bad migawo mar arita kwe, kambi teko stima midendo ni Geothermal and Development Corporation, osiptal ma Kenyatta kod mano ma Moi Teaching and Referral Hospital eman kod kwan mamalo mag jotije man kod obok mabandia. The highest institution with forged certificate is the Ministry of Interior. But more so because also it has the highest number of employees. The other institution is the Geothermal and Development Corporation. That's at Aparastato under the Ministry of Energy. And the third one, which should put a worry in all your faces, is Kenyatta National Hospital. This is a health institution. And the fourth one with the highest number of forgeries is Moi Teaching and Referral Hospital. This is another health institution. Those bear the greatest responsibility in the number of forgeries. Anybody that is found culpable will have to bear the consequences of their evil, including forfeiting anything that gain that they may have accrued over the period of time that they have served under that fake certificate. Chono mag somo e skul sekondar ma St. Philip Sarateti e kaunti ma Nyamira obedo kod ng'ikruok e odiechieng' mar ariyo bang' jopuonjre bago ng'anyo ka gikwedo kang' mar wilo japuonj margi maduong' Bernard Moroti manyocha wil mana bang' tayo skundno kuom dweche 3 kende. Kaluwore kod jonyuol, tim mar wilo jopuonj ka igolo e skundno osebedo ka dhi nyime ka jonyuol osingo dhi nyime bago ng'anyo mar nyaka chop duol mandiko jopuonje e tich winj ywakgi. Jotend riwruok mar Kupet e kaunti ma Nyamira kata kamano osetend kanisa matayo skundno kuom nyayo gwandruok. Jopuonjre mag skundno ne ogoyo tach e apis jatend somo e kaunti ma Nyamira Joshua Kaga ka gidwaro mondo winj ywakgi. Kina mama wasasi, walimu wanakuja hapa, pakikaa wiki moja wanahamiswa, pakikaa mwezi wanahamiswa. Kimoja alikuja kahamiswa. Sasa mwingine amekuja, tumepata mzuri, amechenga kirasi, anatuambia tulete watoto, tunanunua makotoro, anaambiwa aondoke. Ati yeye si Mkatoliki. Kama huyu mwalimu mwenye walipiga transfer huyu wa nyuma wa jana Bernard Moroti, kama hata rudi kwa hii shule, hakuna njia yoyote hata wanafunzi wetu tutaleta kwa hii shule. Hata wakati hii shida ilipotokea pia tumefuatilia na kukuta kwamba hata badili wa Katoliki naye wamejihusisha ndani. Wanasema ya kwamba huyu mwalimu mwenye walifurusa
kwamba yeye sio wa dini ya Kikatoliki. Waziri Machogu, tunaomba mwalimu huu wa shule hii ameleta maendeleo mazuri, tumeona acha maliza mwezi mmoja. Tafadhali tunataka tunda, mtu ambao kuna matunda ndio unapigwa chiwe. We are asking Machogu, our CS, to take charge and let it be known that the sponsor is not final in these schools. We also know that our neighbor school called Nyasabakwa Boys changed principals, 3 principals in 1 month. The reason was the sponsor is saying this. Oyangore ni nyao sebedo ne jogo maka hola mag dongruok ya gulu mar Uwezo Fund madeko kapoko duoko hola go kendo mano miyo pesa bedo maonge ne ji mamoko mamanyo hola. Jaod bura Masuna West Peter Masara wacho ni report mawuok kuom sirikal lero ni kuom shillings milion 17 ma osechiwe higa achiel mokalo, milion 1.5 kende ma oseduoki. Masara jojo piny mondo jiwre mar duoko hola go kendo kwa sirikal ni odew medo pokne agulu no. It means loan kwa katika kikundi chetu tuko na biashara tofauti. Tunafuga kuku. Wakati ambao mahindi imekuwa tayari shambani tunanunua na kuuza. Hayo ndio biashara ambayo tunaendelea nayo, na hiyo biashara tunafanya kupitia pesa ambayo tulipata kutoka kwa Uwezo Fund, na pia kuna wakati tulipata pesa kutoka kwa Women Enterprise Fund. Sasa tumefaidika sana na tunashukuru. Ninafundisha nayo watoto wengine wameshamaliza shule na wajapata kazi. Mimi bado ninaendelea na hii. Nimeshanunua plot, niko nayo, lakini sasa hivi nataka nipate pesa niende kujenga hiyo plot. I'm one of a believer that Uwezo Fund can change lives, because 2 groups have received almost 200,000 each, because they were given 100,000 sometimes back. They have managed to pay it back, and now they have doubled what they received in the first phase. I want to encourage all group members to be active and apply and participate, both in Uwezo Fund, Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund. If that happens, everything is going to be well, because the economy is not doing well. Jatend migao mar pur Mithika Linturio koni piny owacho oseketo kenge mag kedo kod tim mar golo chiemo e pinje ma oko ka ikele pacho ka. Kolos Mombasa rumo mar jotend migepe mag pur mawuok e counties duto ma pacho ka. Linturio lero ni sirikal osebedo katiyo kod milion 600 e golo chiemo e pinje ma oko ka ikelo chiemo e pacho ka, kendo koro dwaro maduong' ni mondo jiw jopur e pacho ka ojiw keyo margi. Linturio bende koni chenro mar chwalo ne jopur mbolea osejiw osejiwo keyo ka higa achiel kende jopur oseyudo keyo maloyo gunde milion 61. Maloyo jopur milion 1 igeno ni dhi yudo kony mar bilion 100 ma ogol kod bengi maduong' mar piny mangima. 80% of our funding in agriculture is coming from the World Bank, and that is not a very sustainable model. We need to increase our own funding. A lot of these projects that the World Bank has sponsored have actually happened in 45 counties in this republic, and there's a lot of transformation. The World Bank team was in Bungoma recently to check what has happened, and I agree that there's a lot of transformation, and we are looking forward to even more collaboration. But out of these projects, we've been able to touch the lives of 1.5 million farmers directly. And as we move forward, the other projects where the bank has also committed another $450 million to support other projects that go towards in meeting our food and nutritional security requirements of this country. And our next phase now is now to get to the involvement of beyond 5 million farmers through this project. Weche mag tuke ni jotugo bicho yudo mich mar shillings 100,000 moro ka moro e tugo mashabiki super jackpot ma bang' yudo duoko mahie mar tuke 12 kind tuke 15 mane gikete listi margi mar goyo punda. Ginyiso